Koro wadonjo anena e kuku mar wachni abende okelowa e twak ma kama odhiambo ma kawuono. Nathaniel, nyiswa ni to ere pogruok e kind mbolea ma bandia kata ma fake gi mbolea mag adier? Ere kaka an nang'e kaka japur ni mani to jogi otera gi pi, to kani to ayudo gima adieri manyalo tiyo? Okay, wachake chien matin. Mokwongo, adieri manitie ni japur kata japiny ma kawaida, gik monyalo tiyogo mar chich kata mar neno ni mbolea ni nyalo bedo madieri kata ma bandia, en kuom gimoneno gi wang'e, kata komule gi lwete, kata kong'weye, to thothgi ng'iyo ga gi wang'e. Koro kae kama problem nitie. Mokwongo, jopur noseng'iyo ga gi mbolea manyachon. Niwacho ni mbolea mar pitho na en granules kata mbulumbusro matindo tindo mar otenge, to thothgi niketo gi e bag ma blue. Ma kodwa pogore gi mano, to ok en japur chich ni ok en mbolea maber. Kaeto mar top dressing na en mbolea marachar kata marabuor. Omiyo ji kinde mang'eny kanochako tiyo gi mbolea, natiyo gi mbolea miluongo ni DAP, ma en diammonium phosphate. Aparo ni e screen kanyo wabiro nyiso mbele kanyo mondo anyisu DAP mantie. Kaeto top dressing kata mibolo e wi cham tok kosea piny, nitiyo gi urea kata CAN. To gigi ji notiyogo ndalo mang'eny mochopo kama koro ka jo KALRO nopimo lope ma Kenya ka, to yudo ni tiyo gi mbolea aina ariyo kata adek gi ketho lowo. Nochako gol nonro manyiso ni lopewa nitie ndhadhu mang'eny ma giwito kitiyo gi mbolea aina ariyogo kende. Kaeto sirikal nogolo ywak ni kembe mondo ochak loso mbolea moruw miluongo ni blended fertilizer. Mbolea moruw ni koro ikawo kit mbolea mopogore opogore tiruwe mondo ndhadhu duto maonge e lowo inyalo yud e mbolea no. Samitimo maa, chuno ni koro idwa tiyo gi gik mopogore. Moro nitie marateng', moro nitie marabuor, nitie moro marachar, nitie kido mopogore opogore. To kiruwo gigi, sama koro japur yawe manong'iyo gi mbolea marateng', oneno gima koro dwa kiko kiko radier radier, chalo law pien kwach, to obuok ni samoro ma a ok mbolea maber. Koro mano dipo ni nitiere mbolea moko ma ng'ato nyalo chich ong'iyo gi wang'e to kar okike mondo mi okony lowo, to ok gin Ok en fake. Ok en bandia. En ok en bandia. Kendo mano e chuny mbolea. Nitie kata gigo miruwo kanyo ma king'iyo gi wang'i to dwa chalo kite. To chieth punda be nie iye kanyo? Ah, mar punda ne to onge. Iluongo ni organic manure kata Kiswahili sanifu luongo ni mbolea kilimo hai. Mbolea no en ikike yore. An awuoyo mbolea mar nyaduka. And by the way, gima jopur kia, ji aneno ka awinjo ka jomoko complain ni oketnwa kidi e mbolea. Adieri manitie ma joka nyanam nyaka ng'e. Mbolea en kidi. Mbolea mokwongo giduto gin kidi. Kaeto kidi ni irego, tiwang'o gi acid, kaeto iruwe gi chemicals moko, kaeto obedo granulated korki ikele. Sama iwang'e gi acid no igolo impurities mamoko mondo odong' ma pure, kaeto obed gima nyalo lungore e pi. Koro nitie, wabro neno kanyo ero, mbolea manokwongo ahinya ma ji nothoro tiyogo iluongo ni DAP. Aparo ni amiyi thuolo mondo mi koro inyiswa kit mbolea go achiel kachiel e wang' Erokamano. jowi marwa mondo mi.